romo makamano kachiel kod kuonde mamoko ma jatend piny biro dhi chiwe twak kachiel kod chako chenro mamoko mag dongruok. Nyokora mogi kowere kod mago koro wadonjo weche mong'iyo kata momenyo dwaro mag jopuonj kata bang' do mochung' ne weche mag jotich kumo ng'anyo ma itayo kod riwruok mar jopuonj mar Kopet. Jopuonj go dhi nyime kod ng'anyo margi e kaunti ma Mombasa. Jopuonj go manoromo e kar tunge liech manitiere apaya ma Moi chuny boma ma Mombasa ne obago ng'anyo margi ka gichomo log tich mar piny owacho ma Mombasa. Otelnegi kod jagoro margi Linet Kamari. Jopuonj go ne oramo ni ok gibidok chien nyaka chieng' moro piny owacho e bwo duol mandiko jopuonj e tich TSC chop dwachgi. Omenda mag okumba mag thieth e weche mamoko. Mahakama ilikuwa inazuia mgomo ambao haujaanza, ule ambao unaanzishwa, lakini sisi mgomo unaanza tarehe 26. Hiyo maamuzi ya mahakama haituhusu sisi kwa leo. Jambo la pili, tuko hapa kwa sababu ya haki yetu. Tulikuwa tushapewa bilioni 17.5. Hizo ni pesa zetu ambazo nitakana ziwe ziko mezani. Mezani tunataka CBA ile ya 2021-2024 waweze kutuongeza pesa zetu, maana ni haki yetu. Naona kwa ya kwamba we have received reports that zile chronic medication for chronic disease for teachers, it is no longer being provided by the Minet hospitals. So tunaomba serikali iwe itai because tumechoka kuzikana. Walimu wanakufa na all these chronic disease. Sisi tumechoka kupangwa. Tumechoka kutengewa. Sasa tunataka tujengwe, walimu wapate yale matakwa yao na turudi darasani. So wacha nikwambie tu kwamba sisi tunasema kwamba hatutakanyaga mlango wa shule mpaka pale tutakapotekelezewa yale matakwa yetu.